Nation. Trading Nation aneno jama moro ko bedo chamo njaro ka we apenja ne nikech wadong mana gi seche matin to igo loko we wawinja ne ni to otim ang'o e higa morumoni. Amosi jatelo. Erokamano pok atelo pod abira ka. Mos baba ka chwanya ni luonga ni Rosa LTN to higa neno korumo wadong magi seche matin to nitie gik moko mane wacho ni idhi timo kapok igorumo be itimogi. He omera higa oseringo ma un kata umanyo penjo. Un umanyo penjo ka. Higa oseringo ma serious. In fact kata gik mana pango timo ng'eni ot mana pango gero ot pod ni iluongo nang'o pok ogo kata mabati. To awinjo ke wacho ni higa oseringo to ringo ne ine higa nyang'o mano moni ringo kaka ne higa ringo mondo watim gik mo ng'eni oseringo osedhi koro wachako machielo koro ineno ni mani pango ka itime mi chako ni koso pod odhi ringo dhi yombi. Penjo ing'eny gonde penjo in go penjo maber ndi lakini di penjo ka higa chako at least they were focus sani koro higa osedhi koro we wang'im higa manyien idhi chakore nang'o. Jatelo chal ni higa ni ok odhi kodi maber ahinya lakini kik iwang' kaka dwa wang' no yawa lakini higa koka wachako moro ni koro moro ni tageni in gi plans madongo kendo idhi ringo kaka higa moro ni noringo koso mana adier higa manyien adhi chano nyithindo manyiri adhi ting'o gi gari ka dala kabiro Nairobi chuo adhi ting'o ka Nairobi kadok dala adhi wilogi kaso modong' nyithindo ma pod tindo nitie kaka adhi balance gi kaso isitoshe adhi manyo tije manoko adhi pango mikakati te kaka nyithindo onego bed ni yudo tich adhi pango gimoro amora kata ni neno field adhi manyo pap ma nyithindo nyagoche chuo kosedok dala gidhi timo uwezo gidhi ting'o piny dala winjo opire goyo chami puro nyithindo manyiri kochopo koni wamanyo clubs ma waterogie mane kaka wadhi tiyo. Erokamano nyikwara Mogi Ajwang' kik ibed ni go ringo ni kaka oringo ne bwana ni watema ringo gi higa watimo winjo pach ng'ama chielo chayo wachako awinje pach jamani. Amosi jatelo. Ber wat moro neno ka higa orumo maber Nyasaye owenwa kinde wan e iye to higa kano chakore nitie ga achiel ariyo adek mane ng'ato pango ni dhi timo be magi odhi kare. Maga kang'iyo aneno ka gite gidhi kare basically okane modhe marach nikech kane higa chakore na pango ni abro riembo dhako kaluwore gi economy mar Ruto juna singo ni kapo ni Ruto bedo president to nyaka riemb dhako to kang'iyo so far so good dhako aseriembo omiyo okane gi modhe marach higa ni. Koro riembo dhako no kende achievement mibedo go e Ruto ni onge maendeleo moro amora nikech ng'eni mani chalo ng'ama odok chien kar bedo gi ng'ama nigi familia to in koro riembo gi chaki dok bedo bachelor to be mano ineno ka ber adier. Ing'eni azaluo ok wabed ga bachelor nikech ing'eni sami riembo dhako nitie gik mang'eny nafas moweni idhi timo gige ni go stare mari kiduogo ot ng'apenjo kumiya e onge manyiso ni nitie freedom moro momiyi. Mar ariyo sani be king'iyo isharibika so hakuna haja kukaa mahali gi ng'ato machando chunyi mami stress nono. So kana chako higa Januari nawacho na boriembo dhako aseriembo nawacho ni abro bedo gi wapangwa kando mala wapar gi wiye so far base kalo nyaka target mara juu sani kago kwan gi law 20 manyiso ni higa no dhi koda maber. To koro manyiso ni riembo dhako nikech ekonomi Ruto dwa bedo higni moko 4 ma pod biro koro ok ibi bedo gi dhako higni go teko so ibro duoge kendo. Kopo ni chieng' moro ng'at moro nyalo bedo president kopogore gi Ruto to ok ni riembo dhako nikech economy nikech as a Luo we don't cry when things are expensive wane mwang'iyo gi expensive life no miyo ok ni koro ni wariembo dhako ni gik moko expensive. Mana achievement mani wacho ni higa no nyaka itim. Mano ni target. Okay. Mana achiel kuom target mara riembo dhako. In fact nandike piny in capital letters to sani kang'iyo aneno ka dong' gi some few seconds to 2024 adhi kode maber. Erokamano nyikwara Mogi Ajwang' kaka kijendo ero mana jawa ok gidwar bedo gi mon ni koduogo tipenje kumo ae mane kaka jatelo no eno mane achievement moyudo 2023 we ang'wa manye ng'ama chielo wawinje ni to opango timo ang'o kata otimo ang'o higa marumoni. Ero uru ka nyikwara Mogi Ajwang' vijende neno matek wang' ni to pod chunya ok otho pod aneno kijana moro ka we apenjare ni to en higa morumoni otimo ang'o. Erokamano mosi mokwonga mor inena e TV. Ma TV nenie TV. Ang'i kacha. Ng'ang'i kamera chama cha LTN inyalo fuayo negi gineni. Hai, amoso mamwa dala.
Mama Kamos. Kamos, yeah. An iluonga ni Rosa LTN TV. Atemo penjo ni to higa mano orumo ni maybe nitie achiel ariyo adek mani pango ni idhi timo. To orumo dong mana matin to wane 2024 to be gik mani pango ka itimo gi adieri. Nawacho ne giko higa dhi yudo ka asetimo gik madongo dongo. Giko higa. Yeah. Dhi yudo ka asetimo gik madongo dongo. Nokawacho ne higa mane. Nokawacho ne higa mane. Koro higa no tabro kono ji, but giko higa abiro timo gik madongo dongo. Higa ni to katimo. Higa ni to dhi ka onge gik matimo ahinya mana wacho. But tawacho ni giko higa tabiro timo gik madongo dongo. Koro gin girit giko higa. Yeah. Kata kopo ni ati mwadhi mbele ni ogineno katimo okafuo. Girit giko higa. Giko higa abiro timo gik madongo to higa ni. Higa ni to kalo. To koro jatelo aneno ka okinya nyathi matin to be okinya gama ng'onga ahinya to higni osekalo mang'eny nyaka ne nyuol e piny ka. Koro higa ni en higa mane? Okinyiso nyisa ni maybe higa manyien kata higa pod odong' seche inya timo gimoro. Mane gi mositweya gi ji mang'eny kech nawacho ni higa manyien. Iyudo ka kata kono jomoko ni higa manyien aboneno kaka timi. Higni pod nitie manyien mbele. Ineno manyien ni ma achiel. But koro manyien ne mbele kocha for your information. Yeah. Koro higa manyien by the way kake wacho abiro timo gik madongo. Giko higa manyien abiro timo gik madongo. To kok en manyien to nitie manyien mbele. Gigi ng'eny mbele ka manyien. Maiso ni gik moko ipago timo mang'eny. En mana iki manyien cha ema pok ochopo. Yeah, madongo. Kendo in gi geno ni higa manyien no miwacho no biro machopi. Yeah. Erokamano aneno ka in gi lek madongo. To koro kiwacho wacha ni 2024 inyalo kata timo achiel mondo modong' ka itime higni moko mabiro go. Ing'eni gimiwacho ne okadwa wacho ni 2024 but 2024 be wa welcome kech nitie jok moko mana kono ne abiro neno gima biro timo giko higa. Koro mano to ote madwa na wach nege wacha choth jothurwa kana koni nabiro neno gima biro timo to higa ni rumo koka temo nang'iyo to kaneno. Nawacho nabiro ng'iyo koro nadhi ang'iyo to kaneno. Yeah, koro gik mang'eny ta pod apango timo by the way, yes. Lakini sani to ging'ang'a ni seng'iyo to kineno gima idhi timo negi. Sani ta ng'iyo to kaneno. Ng'iyo to nang'iyo kaka nakono gi kaduga neno. Lakini pod odong' seche ok inyalo neno kata kaka itimo ne ng'at achiel nikech chal ni neno ni kono gi ji mang'eny ni bo neno. Seche modong' go to dong' ne ng'ata ng'ata. En koro kata gimbe gine kaka gitima. Yeah. Niko Ramogi Ajwang' usewinjo kaka vijende nigi maendeleo gin gi wigi kendo opong'o wigi. Ndalo pod inyalo wacho ne gi Omari. Iluonge no Omari Niko Ramogi opong'o gik moko e wiye. Do higa ema wacho ni higa no pok ochopo lakini kochopo obotimo kia ka en higa manyien higa marumo ni higa moro cha but obotimo gi. Erokamano. Erokamano kuom wach LTN. Wachulo ji lakini kawuono ka biro chulo ji inyalo mosa ji ariyo adek minyalo moso nono. Yeah. Amoso mamwa. Amoso min jo center machecho ne mama dala. Na winjo ni betri olal kono. Utimo marach uloko betri mama. Aya, achaka moso babwa. Genye thindwa. Sana tamoso matin monoer. Asekuongo ni chope TV. Nera bende. Nera bende amoso to gidani. Jayanda be jayala. Oromo ginyalo kono gi akona ni gitete ifwane gi. Afwanu teda. Gite nyaka ka ne ugeni te. Erokamano Niko Ramogi Ajwang'. Dhano nigi paro kendo gin gi gik mang'eny. Sai ma pok ochopo lakini min Jacinta duok iwacho ni luongi no Omari. Min Jacinta duok ne min Omari betri kik imiye machande ya madhe duongi gik machande. Erokamano Niko Ramogi Ajwang' ma winjo chenro wago erokamano makatieko gi nyinga iluonga ni Rose Team LTN. Please the watch LTN ine kaka vijende nigi gik mang'eny mopong'o wigi. Erokamano nyinga Rose Nyasuba. LTN Low Trending Mission.